Nyakoramogi in gi thuolo mar oro ote machuok e laini marwa mar ote machuok 23600 machiegni. Nyinga Milton Ochieng'. Jalar kom mar riwruok mar pinje Afrika Raila Odinga nyalo buonjo bang' piny Guinea Bissau singo mar dhi goyone ombulu e yiero mar tarik 15 dwe manyien e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia. Koloso e kar jot maduong' ma jatend piny e buore Nairobi e kinde limbe mare e pachoka, jatend piny Guinea Bissau Umaro Sissoco owacho ni piny Guinea Bissau biro dhi nyime kod tudore gi Kenya e weche mag somo, pur kod ohala. Jatend piny William Ruto nopako Sissoco kuom piny Guinea Bissau kuom puodho otiko mar Raila Odinga, ka bende olando ni jopuonjre mag Guinea Bissau biro chopo pachoka mar yudo tiegruok e mbalariany ma pachoka e weche mag pur. By giving you my assurance and that of the government and people of Kenya of the friendship and partnership between Kenya and your great country, and to thank you most sincerely for supporting Kenya's candidature of the Africa Union Commission, as I informed you earlier last year, and to in a very special way recognize your efforts in not only supporting the Honorable Raila Odinga, but also canvassing support for him. Duol mar KUCCPS koro yawo thuolo mar oro